Sirikan County ma Migori ochaka yanga tielo mar adek mano mar Governor's Tournament. Kagiwacho ni tukego hidhi ti godo e nyayo kwe e aluora ma county no. Kanoloso e sacha wa yanga tukego. Gavana Ochila Yako owacho ni tukego midhi tim e county mangima. Dhi konyo rowere nyiso talanta ma gintiere godo manyalo tugo tukegi gi timbe madongo e pacho kae kod pinje maloka. Nolero ni mopogore gi chiwo okombe ne joloch. Gibiro siro jotugo motimo maber e tukegi kai tudogi gi timbe maloka ma bende ginyalo tugo negi. Jatend migawo mar tuke ma Migori Ramogi olero ni giseketo maino mar neno ni tukego nyayo dak kanyakla e kind oganda mago mag dhoudi mopogore opogore. Embracing unity in diversity. And if you are very keen, since we took over this government under His Excellency Dr. Ochila Yako, Migori has been very, very peaceful. And we want to believe that Governor's Cup is one of the reasons why the youths have been very, very peaceful in this county. The purpose of this tournament is to bring us together. It's to give opportunity to young people to showcase their talents, their skills, and also their discipline. So Migori County, in all our 40 wards, we are ready to start it, and we are starting it today. We have set aside prizes, including gifts that are monetary. We have also invited managers and coaches of the Premier League clubs who will be scouting for talent and skill.